Nyakuramgajwang nyinga Lydia Huke wachao kod county ma Kisumu kama korobila ma osechopo mati mononre masira mano mar mach ma omuoche skundi ya uwe ma Kisumu Boys e county ma Kisumu. Nyakuramgajwang nyinga sani gimo kelo majno podo koyangi kata kamano nonro osechakore kaka japombo marwa James Okot ma Kisumu korwa miwa liponi achiel kachiel kaene kar masira ni kama nyinga sani nonro dhi nyime. James Okot koponi winjo wathulo en mari nyise Nyakuramgajwang yor simo ni to gin ang'o gini madiponi ose lieki kaka mago mawiye kuom masira mar mach momako kata mowang'o moko kuom mwandu mag skul mar sekondar mar yawuoyi ma Kisumu Boys. James. Erokamano George, but awinji maler ahinya wantie skul sekondar mar yawuoyi ma Kisumu Boys mano omako mach kinde machuok tok saa achiel ma midhiambo. Mach kamano osetim e kinde machuok tok saa 2:30 ka nyaka sani oseangore ni kar nindo mar jopuonjre kata dormitory dero mikane gige nindo kata matresso kod lab gin moko kuom kuonde mowang' ka jopuonjre ma kwandgi romo 20 to gie sani dhi nyime gi yudo thieth mawiye kata first aid kowuok kuom lakteche mag St. John's Ambulance. Nyaka sama wuoyi ni nitie jotelo mopogore opogore ma osechopo ka oting'o county commissioner ma Kisumu ka mano Alason Hussein kod jatend tije mar migawo mar somo Edwin Sifuna achiel kod manager mar bomani mano Abalawanga mar neno ni weche kata chenro makare oduogo e yo makare. Samalose kodi ni kinyalo winjo kanyo jatatije mar somo e alwora ma Nyanza Edwin Sifuna dhi nyime gi twak gi jopuonjre e skul kae ma Kisumu Boys. Kaka sani George Bati wantie ka kendo waluwo ni weche gi yo machiegni mar neno ni oganda wa kata joneno wa o ni gigo madhi nyime seche ma gituch kendo seche ma giwuokie. Bende gima lit kata gima be onego bed ni wanyiso jopiny ni gie sama waloseni nitie jopuonjre ma osechako dok e klesegi e kinde ma jonyuol mane ochopo ka bende imedo mi ripot kaluwore gi gigo motimre. George Bati mago e weche ma wan go nyaka sani. Hapo ni gi penjo moro amora to nyalo duoko. Erokamano ya James Okot achiel kachiel koa e county ma Kisumu. Kapodi nyalo winja bende nitiere hinyruok moro amora kotenore kod masira no. James. Kaluwore gi lakteche mawuok St. John's Ambulance giwacho ni nyithindo moyudo hinyruok matin kata minor injuries gin nyithindo mahawo 20 thothgi jomane majno yude kuonde nindo otimnegi mana hocho kendo gie sama wuoyeni moko kuomgi oseriwre gi jopuonjre wedegi gidok e kilese. James, masirani biro mana seche machuok ka oselor skunde nyiri ma Kisumu Girls. Nyiswani to bentire diponi nitie tudruok e kinda wachni mar loro mar Kisumu Girls gi muoch mach e skul mar yawuoyi mar Kisumu Boys. James. Nyaka sani Lydia nonro mawiye yango ni majni nochakre en gimokelo wachni en wach majni nonro mawiye yeko ni nochakre kar somo mar kano gige nindo kata mattress store. Nonro dhi nyime kendo nyaka sama wuoyeni pod ok wanyal yango ni nitie tudruok moro amora e kind masira mar mach mowuok e skul mar yawuoyi mar Kisumu Boys to kod mano mar nyiri mar Kisumu Girls. Erokamano ya James Okot kuom lipot makamano. Wageno ni podi bro medo luono wachni kendo wabiro ng'eyo ni to ang'o motimore hie bang' ka apisa makoro tayo weche mag nonro e gima dikel masira mar mach sikundi yawuoyi mag Kisumu Boys biro bet noseyango nonro mar Lydia. Paro ni en achiel kuom gigo Mohamed Oluo kendo wakwayo ne jopuonjrego madiponi yudo buok e kinde ma masira notimore chang mapiyo kata duogo mar paro mapiyo ahinya mondo mi gidhi nyime kod somgi kaluwore gi machal kama samoro kutu chapoya nyalo bedo ka kelo buok ne jopuonjre. Ng'e kinde moko bende do ka janyuol chwe chande molo nyathi skul. Koro janyuol bende wakwayo ni chuny mokwe ka bende wasewinjo ni onge nyathi moyudo hinyruok marach.